Kingi mathoth ahinya ochomo twak kod UDA to bedo dhi chopo kacha. Awinjo ka ng'ato chako ka pinja ni ka ODM beto na dhi e UDA nikech UDA wan ne wadhi mondo wagwel jowa mondo donje sirkal. Ni neno kaka Samuel gino kelo ng'anyo kidogo to jowa ni e sirkal. Miya sika wacho President William Ruto e president kende mosenyiso no yie tiyo gi oganda Luo. An ok adwa donje wach ODM mar jo Coast, an ODM mar jo Western ok awuoye, ODM mar jo Kuro ok an awuoye ODM bwa madala wa mar jo onagi. Nikech gimo wacho malen Sifuna en Secretary General mar ODM, en emo wuoyo ODM. Samo dhi owacho weche maricho richo moko terore go ODM tiwacho no wuoyo lowa. Mano ok wabiyie. Ka tek to wabro bedo gi spokesperson mar joluo ma wuoyo nwa e ODM. Ka mondo Sifuna samo wacho wechege, owach wekege mag abandu kocha. Because ing'eyo sani koro nyathi ka nyathi biro tuge dhodi because ok wabiyie ni ka samo minwa Mbadi minister mar finance ogo Mbadi. Ko minwa Wandai minister mar energy ogo Wandai. Jowa me sirkal ok odwa. Then idwa ni wan kako nagi wapake. Ipako nade ng'ama dwa ketho golo chiemo dhogi. Ni wan matin mwayudo makori loso nwago ndara matin ni. Migero nwago pige matin ni. Ni mondo ja bandu odhi uchu. Gidhi gibed kucho. Giyal weche gi kuchocho. Nikech kata dhi mano ka nduyi gi tur kucho. Onge ng'abro winje. Obiro mene liete mathuru emo goyo koko. Wabro chunge makata liete wa makaluoko bibire. Wan ni ng'ato paro ni wanoko mar ODM. An life member mar ODM. Abro chiwo namba naka mar ODM. And gimwadwa wacho ni wan samoro na wuok e ODM. An Raila osekonya molo jite. Title mar honorable di ng'amo miya. Ok Raila mo miya bedogo. And I said it. Kata sama ne an UDA na wacho ni jakomo miya title ma honorable. Adang ni go kuonde gi. Kinda go chombo. But the truth en ni ng'ama bo kawo title no miya. Ok bi interfere kodwa. Wan gi jakom mar chama Gladys Wanga. Obro wuoyo ko gikri kare nyako wuo. Ka sama party leader poko wuoyo. Then wan gi overall party leader ma Oburu Odinga manyocho yier ayanga monyiswa ka nitie party leader mo machielo mar ODM ma Sifuna report to ma is not Oburu be we need to know ka nitie another party leader but as we speak and adwa ng'iyo jokanyana mang'eni thuolo rumo adwa ng'iyo jokanyana me wange mo wach ni jokama onge ng'ama ok lok pache en mana ng'ama ofuwo kata ng'ama otho. An ka loko pacha aduogo ODM ka gi teko na gi rieko na gi wiya duto te. Wadwa ensure ni wa solidify mondo kwa bedo gi Ruto piny to wayalo weche madhi konyo nagi nikech wadwaro jowa mondo bede sirkal. Mani gima nyocha wacho ka ni UDA na kwau ni mondo jowa obi wabede sirkal. Sani wan e sirkal ok wawuogi nyaka chieng' moro wakaw sirkal ma marwa bang 2032. Kadhi studio ma Kisumu adwogo iro ka mondo mi watieke wach mogik adhi yudo kuom duto kar ka adhir Dr. Agnes Salome ka ente studio ma Kisumu. Daktari nyaka sani ochal nade ODM tok Raila Odinga sani kama entiere kar kada ni lose mano to wach mari mogik kangi mulo chung mar Eliud Owalo wacho ni odhi chung kolaro komaten piny Kenya. Ikawe yo machal nade mokwongo ma en thuolo mari marango demokrasia mar Kaluo mar pinywa mar Kenya.